OIMORE nyakora mugajonga ka thuolni mar wakie chendo ni mar yiero mar Kenya gana riyo prario kod ariyo kudong' mana seche machuok kende to William Ruto mano kan jatend piny Kenya moyier chamo mondo koro kao apisi e yo makare mondo chak tayo Kenya kaka jatend piny Kenya mar abich. Odiamo kauni nyakora mugajonga beno no kanyo ka jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta oromo kod jatend piny Kenya moyier mondo mi gigoe mbaka achari adek mamede ang'wa goe mbaka e chendo ni gi jalup jatend migao no mano mar kembe thieth kod weche go mag ohala mano kanyo David Osiany bende ang' ne goe mbaka e wigigo mabende Uhuru Kenyatta setimo kaka jatend piny Kenya e kindego mabende ne entiere e telo e kabang'e ang' nwang'ie kaka bende koro are ka koro ang'o gin madhi timore ahinya ne jotelo go mabende koro ne entiere e tenda migosi Uhuru Kenyatta senya bende koro oweyo komno bende kodware chakruok nyaka giko to mokwongo wang'iye thuond weche. Jatend Kenya Uhuru Kenyatta gikone oromo gi jatend piny moyier William Ruto motelo ne nyasi mar sidho Ruto odiochieng' makiny. Oganda jo Kenya koro goyo turbin e wi dongruok ma osetim gi jatend Kenya Uhuru Kenyatta magikone koro wuok e telo. We've gone through every detail and are satisfied that we are ready for tomorrow. Ikruok orumo e alap ma Kasarani kama idhi bagi nyasi mar sidho William Ruto kaka jatend piny Kenya mar abich ka jotend pinje mahao 20 igeno e nyasi no. Machiegni nyakora mugajonge chendo ni nyinga Lydia Okeyo kaja loko maro en Elizabeth Tieno bethuolo matudri kod walaiwa maro to machuok ari adek auchiel nono bende wantiere mbui Facebook kanyo Ramogi TV ilo nyalo echegi achiel kachiel nyiswa pachi kotendro gi mago mwaikoni odhiambo makawuono. Machiegni gikone jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta oromo gi jatend piny Kenya moyier William Ruto motelo ne nyasi mar sidho Ruto ma idhi bagi odiochieng' no makiny. Jotelo ariyo go kosebedo kamodhore pi kendo magi kone omiyo Uhuru osiro Raila Odinga ne lemo ma jatend piny Kenya. Uhuru koni oikore mar chiwo telo ne Ruto e nyasi mar chamo ma idhi bagi alap ma Kasarani. Jatend piny no puoyo kenge ma osegoye sirikal mare kotene gi jodito mamoko manotel. Since independence, we have every 5 years, without fail, reaffirmed our democratic credentials. And we have done so by returning to the people, the sovereign of our nation, for a mandate to serve. We have, in this context, put our nation on consistent and predictable journey of deepening and maturing our democracy. Tomorrow, I will emulate that honored tradition and hand over the mantle to my successor, Dr. William Samoei Ruto, and I am profoundly grateful for the honor and privilege that you bestowed upon me to serve as the 4th president of this great Republic of Kenya. In my service to you, the people of Kenya, I was supported by a cabinet, principal secretaries, holders of constitutional offices, security agencies, our ambassadors and permanent representatives in all our missions abroad, and indeed by all public servants. But most importantly, you, the people of Kenya, have walked with me each step of the way, cheering me, but also chastising me as the occasion dictated. To you all and to all those who have served with me during my tenure as president, please accept my immense and deep gratitude.
Nyakora kapod wakete mane mago mag chao modiochieng' makiny jatend Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga ok dhi yore nyasi ma Sidayanga William Ruto kaka jatend piny Kenya mar abich. E ote mare ma ochwalo ne ute fwambo, Raila wacho ni noyudo gwelo kowuok kuom William Ruto wuon e yore sime mondo mi oyuore nyasi no, mak mana ni ok onyal chopo ni mare noko mar piny Kenya e gie kinde ni. Bende oyango ni chung' mare pod en ni yiero ma tarik 9 dwe mokalo ne ok obagi e yor maratiro. Bende owacho ni ng'eto ma joyal buche mag dom maduong' mogik ne ok ni kare kata obedo ni ne giyie kode. Ewi mano singo maduog piny Kenya kendo nywako lwedo gi jokanyo mamoko mag kweth mar Azimio la Umoja kendo lero ni jo Kenya okang' machielo ma gidhi kawo. Nyakora mogwang'ie ikruok mago madhi mbele kotenre gi chao modiochieng' no makiny kama oganda jo Kenya kiny nobed kod thuolo maneno gi wang'gi chenro mar sidho jatend piny Kenya mar abich William Ruto. Ikruok oseketi mogik na nyasi no ma idhi bagi e lap ma Kasarani. Jafwambo mar Judith Omondi nochopo Kasarani kendo leronwa kaka ikruok chalo e alap ma Kasarani. Wuok tich e alap ma Kasarani. Chenro mar iko alap ni nyasi mar sidho William Ruto kaka jatelo mar abich mar piny Kenya. Tielo mar jolweny mopogore opogore pacho kae ng'iyo kod alap ni motelo ne nyasi. Ma kaka jolweny biro nyono ne jatelo masani Uhuru Kenyatta ma bende biro pangore mar rango parade mar jolweny kaka komanda maduong' ma osebedo kuom thuolo mar higni 10. Hema kuma welo mideo dhi betie, nitiere hema mathis moket tenge ma jatelo moyier William Ruto dhi chamie muma. Ka bende ma jong'ad bura dhi betie. Nyasi madhi kawo seche moko hewa abich idhi murie kod jothumbe mopogore opogore kuma oting'o Zabron Singers mawuok e piny Tanzania. Magi gin moko kuom ikruok mane oyang ni oserumo kod jagoro mongirore migawo mar arita kwe Karanja Kibicho. Been coming here every day to just check the state of preparedness for the state function tomorrow. We are satisfied. We've gone through every detail and are satisfied that we are ready for tomorrow, as you can see for yourself. Nyasi ni madhi chakre saa 4 mar oyango. Igeno ni dhi molia kod dhano maromo 60,000 kaka ilerono kod Kibicho. We are expecting 60,000 people here. The 60,000 people require no invitation cards. It's open to the public. However, at the main dais, like I said, we have 2,500 slots that we will be inviting the VIPs. Like I said again, we are expecting a lot of VVIPs in excess now of 20 heads of states from across Africa and across the world. Ikruok duto mane otieki odiochieng' ni mar wuok tich gin mar neno ni nyasi ni otimore yo maber. Gikone to ikruok duto orume alap ma Kasarani ka jo Kenya ni kod seche matin ne 24 to girwako jatelo manyien mar abich mar piny mar Kenya mabiro tayo piny ni kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi.
Haya, ikruok osebedo makare nyakoro mgajuang nyiswa pachi kaluwore gi weche gi ahinya to ikruogno makinyi ni kenang'o tipange nang'o kumora mora maintiere ka bende wanasingo ni wabiro medo menyo ni weche motenre kod mago. Kapod wane mane wacho nyakoro mgajuang miche kod miche mar oganda mawuok Nandi ochako wuoth mar mole alap makasarani mar yore nyasi mar chaumuma mar jatenda piny Kenya moyier William Ruto odiochieng'no makiny. Oganda go mano opong' kod mor gi ilo no duso nyamburko mekgi kod lum ma ong'ere kaka Sinendet ka giting'o moko e ogunde mag koro gigeno rwako ne jatend piny Kenya moyierno. Sinendet itiyo godo e rwako jal ma jaloch. Kwan jogo ma bende biro wuok e gwenge go mag yore nyasi no igeno mar idho malo ka ipimo gi mano yore higa mar 2013 kod 2017 ka thoth gi geno ni jatend piny moyier biro duoko piny nengo mar ngima masani oidho mokali pachuka. Niko na furaha siku ya leo, siku ya tarehe 12 mwezi wa 9 mwakani, nikielekea Nairobi kushuhudia kuapishwa kwa Daktari William Kipchirchir Samoei Ruto kuwa rais rasmi wa Jamhuri ya Kenya. Saa juzi nikafikiria kwa muda zawadi yenye naweza mpa mheshimiwa rais, nikaona nimundie portrait mosaic technique. That's why I've designed this thing, and nimeandika esila to President Dr. William S. Ruto. Nandi community wako tayari kwa safari ya inauguration ya our president President Ruto, who is going to be inaugurated tomorrow. So Sinendet is a significant of crown yenye inaonyesha ile uongozi, inakupea motisha sasa ile unaongoza. Sisi kama Wakalenjin tunatumia Sinendet kwa ishara ya kuonyesha ule anayefaa, anayepewa amefaa ama ametoshia kuongoza. Kama hii gari yetu hapa nyuma tumefunga hii Sinendet, na hii Sinendet ni culture ya Wakalenjin. Kwa kila mambo unafanya, ukifanya jambo ambayo inafanikiwa lazima ikuwe na hiyo Sinendet. Sasa sisi ni madriver na tumesimama hivi na tunaelekea sehemu za Nairobi, na tunaomba security yeyote akiona gari yote iko na Sinendet hiyo wairuhusu ipite, kwa sababu ni culture, ni kitamaduni, huwa haisimamishwi. Kesho atakapoachilia Biblia ya kwamba kazi, bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya mbolea inashukishwa chini. Hiyo ndio jambo ambalo tunafurahia kama wakaji wa Nandi, tunapoona ya kwamba Nandi ni eneo ni ya wakulima, wengi ni watu wanategemea ukulima. Kwa dhimbele ni riwruok mar okinde ma pacho ka LSK kone jatend piny Kenya Manyien William Ruto mondo miyo ket maino e lwenj kedo gi mibadhi e pacho ka. LSK koro dwani Ruto jiw bede migepe duto ma ok oketnegi obadho. Bende riwruogno dwaro ni lemo mag piny owacho ochiw mana kirango lony mar ng'ato. We urge the incoming administration to make a commitment to support and lead the fight against corruption and illicit financial flows, and make a pledge not to use the investigative arms for ulterior purposes. We also ask the team to make a commitment to support and strengthen the independent constitutional commissions in the discharge of their mandate, and to pledge to enforce a policy of non-interference. Koro mgajuang jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta koro ikore ne wuok e telo kendo weyo thuolo ne William Ruto. Kuom thuolo mar higni 10, Uhuru osetimo chenro mopogore pacho ka jopiny koro kete rameny ka bende gin chenro ma osekelo lokruok kata oyo. George Bati ntiere gi lerno. Koro higa mar 2013 manodonje loch mar piny Kenya, Uhuru Kenyatta thuolo mare mar bedo e par loch mar jatend piny kaka jatend piny rumayanga ka jopiny to keto rameny ka ing'iyo gik ma inyalo par godo higni 10 mag loch Uhuru Kenyatta. Jotelo kod jopiny wacho ni kata obedo ni piny osebedo matek e bwo tend Uhuru Kenyatta, nitie gik mabeyo ma bende ne otimo minyalo parego. E weche mag tudruok,
Uhuru Kenyatta ibiro par kod gedo mag apeyni ma pacho ka ma okoni ne gin mise mag jiwo dongruok e weche mag ohala. Kaachiel kuom apeynigo en apaya ma Nairobi Expressway. Ok mane lo motuo kende, piny owacho mar Uhuru Kenyatta noyawo dho wedhe madito mathur ka koting'o dho wedhe maka dho nam chumbi kod dho wath ma Kisumo ka ogeto jiwo wuoth kod ohala ma itimo kokalo e nam. Uhuru Kenyatta bende noketo maino mare jiwo weche mag thieth kane ojiwo gedo mag ute mag thieth kod chiwo masinde mag thieth koting'o keto kenge ne piny Kenya mar rakruok gi midhusi mar korona manogore piny apoya nono higa mar 2019. Uhuru bende nochako gedo mag udi manengogi yot mondo kony jopiny yudo kuonde dak manyiso nyadhi. Bang' yiero mag 2017 ma bende doho mamalo mogik ne owito oko loch mar Uhuru Kenyatta, Uhuru ne oywa wiye kendo ne omwonyo nyadhi mare ma gimosore gi Raila Odinga mane gipiem godo e yierono, achiel kuom okang' ma osemiyo Uhuru puoch gi pak kaka sigana mar rapar ma oketo e wi riwo Uganda jo Kenya kaka jopiny achiel. It was very difficult for a person from Mount Kenya region to visit, or for a leader from Mount Kenya region to visit Nyanza, for example. And Nyanza was just the extreme. There are very many other communities that would have looked at a leader from Mount Kenya and with disdain. But within a very short while, he has been able to cut across those lines, and he will be more celebrated in Kisumu than he will be celebrated in Gatundu, in Nyeri, or in Murang'a. And that is a major achievement. To bende nitiere kaka loch mar Uhuru Kenyatta ne ojiwo yuto mar piny Kenya. Adieri kata jo KDF ge otimo tije madonga donga ahinya Kisumu. Nichendo kaka gera meli manyien Kisumu kanyo. Yeah? Magigero port, ma very modern, and a jetty, to very modern. Omeka kuma dieri wachi infrastructure, to okonyal chande, okonyal se jedung makro etich. Omeka kuma agriculture, to anyalo mi jedung Uhuru Kenyatta ang'wene wiye par. To ka yore anyalo mi boro. Ka en wach gero port anyalo mi boro. To gin gik mage minyalo par ma piny owacho mar Uhuru Kenyatta ne nyalo time maber, kata kamano ne orem ma ok otimo maber. Pesa manotiyo gogo ng'eny gi ne pesa ola. Koro mi wadong gi gowi maduong' ahinya. Wan gi gowi maduong' kuom jo China ma kaka wabro chulo bro thago wande. Cases mag mibadhi madongo dongo nosiko. In pare ndalo National Youth Service choncha. Yeah? Ti pare ndalo mar food maniluongo ni ugali revolution. Yeah? Mana national serious product. Mibadhi madongo dongo. Cases mag mibadhi madongo dongo. Michope COVID billionaire. E wi telo mar higni 10 mar Uhuru Kenyatta, moko kuom jopiny ne kod paro mopogore opogore e wi kaka Uhuru ne otayo piny Kenya. Alijaribu kuunganisha Wakenya kuwa kitu kimoja kwa misingi ya kikabila, akatuletea maendeleo kadha wa kadha. Mabaya ya Mheshimiwa Uhuru ambao tuliweza kuona katika serikali yake ni pale ambapo alishindwa kupigana na ufisadi. E kinde ni makoro chieng' opodho ne tendo Uhuru Kenyatta, jopiny Kenya pod oketo geno ni ginyalo neno lokruok e piny owacho manyien, poni giketo maino e chopo chenro mag dongruok manosechaki kendo chopo singo magiwegi ne giketo e kinde manyambulu. Kora mga jonja tenda piny Kenya makoro wuok e telo Uhuru Kenyatta notemo donje gwenge makaluo kapok otieko telo mare. Jopiny paro moko kuom chenro manotimo ahinya to e kaunti ma Kisumu kaka James Okoth laronwa koya e kaunti no ma Kisumu. E telo mar ariyo mar loch mare, Uhuru Kenyatta ne ineno kathoro limo gwenge mag kaluo to ahinya kaunti ma Kisumu. Limbego nyaka sani, pod jopiny paro ni mar moko kuomgi ne obiro kod ber mopogore opogore. Nitie gik mwanyalo pare go dongruok kaka port kanyo nwaluongo ni paya kama netie chon. To gi skul mar Marine okelonwa koro mi nyithindo kar dhi somo Dar es Salaam giyudo puonji Marine School ma Kisumu. Chiro ma Uhuru Business Complex en achiel kuom chenro mag dongruok ma jopiny ma Kisumu kwano ni ne obiro e boten Uhuru Kenyatta kendo nenore kama dhi medo kelo lokruok e ngima jo ohala kod jopiny mamoko. Det ma chiro ni osekonya nikech ka wuok e oda
tanyalo biro kama yude gima keto ni nyithinda e mesa kata be notin kamano. An mokwongo nogola lwang'ni. To lwang'ni kanogolwa nonyiswa ni nyisowa the new face of Kisumu. Achiel kuom the new face of Kisumu en Uhuru Complex. Waduoko erokamano kuom Uhuru Complex. Chenro mar yawo dho wath ma Kisumu ma ong'ere kaka Kisumu Port. Yawo apaya mopogore opogore e kaunti ma Kisumu. Alap mar tuke mar Kenyatta mayudore Mamboleo. Gero kendo yawo ayanga chiro mar Uhuru Business Complex madhi konyo jo ohala ma kwandgi romo 10,000. Chiero chenro mag wuoth gach okolo gin mana moko kuom dongruok momiyo Uhuru Kenyatta oyudo poch mokalo. Ahinya okelo reru makoro tinde ogero nyaka reru station malo kacha. Ogole kae. Ogole kama ne nitie machon nikech ogere skul maduong' ahinya kendo majaber ahinya mane chon walao mana Mombasa. Okelo meli moger manyien moserumo sani mopogore go Uhuru mane nitie mane bende no top ne dwa mana tere kama iuse kuku. Anyalo wacho ni wan go Uhuru Market ma nyocho ger gi government mar Uhuru. Ndechini maoro moncho olosere Kibos ayano ka ndara nyocho lonje ndara ma mano be dhi timore. Uhuru Kenyatta kakol ko wuoyo kod ka sport nitiere pap maduong' manyocho ogeronwa Mamboleo. Kata kamano jopiny ochiwo ler e weche mane ok omorogi e kinde tend Uhuru Kenyatta. To kama be kendo Uhuru ohinyo wa piny ma Kenya eni garama idho ji ywak lakini okowinji onge kama mogo nosinyeyo Kenya ka $200. Weyo kochumi sani ok ber ahinya kech gope be koro ng'eny. Moko ng'eny ni William Ruto madonjo sani ni gope go chulo gi nade to nyithindo budhi sikul nang'o. Mano iso awari. Jopiny ma Kisumu kata kamano ni kod kwayo moko madegiher mondo miresi gi telo manyien. Jatelo mantie sani oparie wa joma tiyo chiro ka nikech nitie jomoko maonge gi nyalo mar yudo pesa mar biashara. En neighbor wa maloka wan jirani pok wagore olalong kendo pok waneno gimoro marach mosetimo kindwa kode. Omiyo kata kano odhi chamo mo makiny oparo kaka jo Nyanza. Oparo kaka kijende ma jo Nyanza, oparo jo bodaboda, oparo jo mama mboga kaka ncho wacho. Ong'i yore mag thieth, ong'i yore mag pur, ong'i yore mag kedo gi mibadhi, to gi kembe motho. For example, e Kisumu County ka, Chemelil manyaka nene, Miwani manyaka nene, Muhoroni manyaka nene, to gi Soni South Nyanza manyaka nene, otho. Chiro mar Uhuru Business Complex en mana achiel kuom chenro mag dongruok mane Uhuru Kenyatta ochwalo e kaunti ma Kisumu ka koro jopiny kwayo sirikal manyien mondo obi one ni odhi mbele gi chwalo chenro mag dongruok e counties te makaluo. James Okoth, Ramogi TV. Kono mogenda ka prayo kod achiel bang' sa 3 mar otieno chenro en yiero mar Kenya gana riyo prayo kod ariyo wamedo menyo mago motendre kod yiero ahinya to korsi mabende kod ng'anseche machok kende to William Ruto chama kaka jatenda piny Kenya mar 5 kabende Uhuru Kenyatta koro weyone thuolo mondo mi ota Kenya e igni 5 mabiro kata kaka jo Kenya bro yiero kata mana bang' igni 5 go nyakora mgajwang na singoni ni wantiere kod wendo kanyo David Osiany mabende en jalupo jatenda migao no mar ohala faith kod kembe kaka ki erobi dendo ni industrialization trade enterprise development kabende watudre kode koya e boma Mombasa wagoe mbaka matin kotendre kod mago mabende mbo pargo Uhuru Kenyatta kaka chiel kuom jalo mabende notiyo e tenda Uhuru Kenyatta mabende koro weyo telo no mar piny Kenya. David Osianyo OIMORE ageno ni makare ki intiere boma Mombasa. Erokamano kuom loso chat sa kendo goyo mbaka gi nyikwara Mogajwang. OIMORE ahinya amor mar yudo thuolo mondo watwagi goganda luo mondo wapor wach kendo wapim wach. Erokamano ahinya.
David Sakoro Romo kendo koro dong mana seche machuok kende to migosi kata mana jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta koro weyo kom ne William Ruto kaka jatend piny Kenya mar abich. Isetiyo e tend Uhuru Kenyatta kaka jalupa jatend migao no mar wechego mag ohala, thieth kod kembe. Bende nyalo nyisowa gigo minyalo paro go ahinya Uhuru Kenyatta, gigo bende inya wacho ni osetimo, gigo inya parego kaka jatend piny Kenya mar ang'wen. Erokamano ahinya Lidi. Apani kero Uhuru Kenyatta nitie gik motimo madongo mabeyo, ok mabeyo ne piny Kenya kende to mabeyo kata ne wan kaka oganda Luo. Mokwongo adwani mondo wang'e ni kade ok en mosruok mar Uhuru Kenyatta gi Raila Odinga, kade ok olor piny mondo rom gi Raila Odinga e diere, to wan de wasiko ka waywak aywaka ni wajoma wich no will go. Yanda ndiko machiegni nyoro kate monyiso ji ni nitie gima duong' Uhuru Kenyatta timo, maduong' mologi duto, en ni nomako kodwa osiep moparonwa kaka nyikwa Ramogi, ni wabende wan dhano midewo, monego dew kendo monego yud konyruok. Gona wang'i kuongi ng'i yo ma chakre Kuria ka ng'ado Lwar Rongo ibiro nyaka Kisii, igomo kichopo miringi dhi Sondu Katito midonj Kisumo. Yono ndalo machon ne yo modhero matin nyowuoyo kendo ne nego ji malich miwuoro. Yono noyar mobedo malach, to nikech an kaka jatend migao mar thieth kod ohala kata miluongo ni industrialization and trade, anyalo nyisi ni mwandu luwo yo, kama yo nitie mwandu nitie, kama yo nitie pesa dhiye, kama yo nitie ber nenore, kama yore nitie mabeyo molosi dongruok bede, nikech koro ibiro yudo ka ng'ato yawo nyaduka ne moro. Yono ni yo matin miwuoro, sani kiringe yono ibiro yudo ka en yo malach mowuoro. To kiwuona riambo to dhi penj joma ne ringe yo ma Homa Bay, ka ringo kochomo Mbita. Yono losi to tieke, nochak lose to tieke nikech mosruok kod osiep. Nitie gik mang'eny moloyo kibire migao matelo ne ma en industrialization. Kane migosi Raila Odinga okawa motera ne Uhuru Kenyatta mondo okwaye ni okawa mondo abed jatelo mar migao no, achiel kuom gima duong' mane ker Uhuru Kenyatta nowacho ni nodwa ni wabed gi gimiluongo ni special economic zone, industrial park, ma wachwe wadhimo waketo miwani ma ande midosianye mana go sei ka bedo gazetted eka 3,000 en mana ni koro wadong' gi weche mag doho gi court. Nang'o? Nikech industrial development park no, special economic zone no, ne dhi ndiko nyithiwa katin tell of me. Anyalo paro kadhi miwani na nyiso gini wayuago kambi mar niang' ma miwani nopodho. To kadang' Nyasaye timnwa hono ma special economic zone ni chak tiyo tinende, to dang' wandik ji makor gweng' miwani ka gi Chemelil gi Kisumo, dwa penj mana ji to ere ng'ama odong' nikech wabiro ywe gweng' duto. Miyo gik madongo mosetimore mapani ber nogandawa, nitie mochopo kaka koro wawacho weche mag blue economy kata tiyo gi nembe kod aore mondo walos go mwandu, wachako gi port ma Kisumo to gi mamoko makwamago. Erokamano. Sechego awinjo kiwacho ni nitiere kaka jatend piny Kenya nolor magiromo kamoro kendo gimosore gi Raila Odinga ma bende gikelo dongruok e piny Luo. Sani nitiere oganda jokanya na bende koro chunygi omoko kani winjo wach mano okwong gol gi William Ruto bang' ka oloch, bang' ka noselande kaka jatend piny Kenya moyier. Nowacho ni en ok oyie kuom wechego mag mosruok. Sani nyakoro mga jwang' moro pawan to koro en ang'o ma jaluo dhi timo are odiochieng' no makiny. Gidhi dak nang'o to dhi bedo nade? Ahinya to erogo mag dongruok nikech kata bedo ni wasebedo gi dongruok moko to pok wagik kamonjo bed ni wagike. Adieri wuoth pod rarieya, pok wachopo kamonego wadhiye. Mak mana nang'eyo ni chik chuno ker moyier manyien ma en migosi William Ruto ni nyako biotine Kenya maromre. Chik chune to embende ko wacha dieri no ja Kristo kaka no liekono. Wadwa neno Kristo mose wacha minga, mose ringe kanisa ni kaben madieri. Jowa nigi rem malich miwuoro nang'o? Nikech geno wasekano kuom migosi Raila Odinga higni 30. Wasekano kuome nikech osebedo jatelo ma jaratiro, jatelo ma jadiera, jatelo mochung' ne jomocha, jatelo mochung' ne jomimayo. To kata kamano piny onindo nwa nyabathe
kendo piny otwe leso kata nyaka kawuono ji pod nigi rem miwuoro. An gombo madabed go ni nyaka koro wapar wiwa nyaka ringi mayom kama wachopie. Ka wiwa oringo ma oyombo kama wachopie ni to wauduto wabro chako loso mwandu wa wawegi. Nyaka wachak poro wache kindwa ka wawacho ni to wan kako oganda Luo. Kopo ni telo mar piny osetimore imawa kata timore kaka timore no. Ere kaka wanyalo bedo piny gi jowa motelo ma Nyasaye ogwedho lwetgi gi mwandu gobwongo nikech onge kamiyude ng'ama riek moloyo Nyanza wa. Mondo wapar de wariwre mondo wayaw bank. Governors wa bende nyalo paro maber mondo gidhi gilok regional economic block motegno ma wabed gi yore mag puonjo jowa ohala ma wachak bedo gi cooperatives motegno ma wabed gi pesa wa wawegi ka chieng' moro ji kabiro irwa to gibiro ir jomoseloso jomolony jomanigo. Koro wanyalo sungore wanyiso ng'ani ni wamiyi to watuoni wachulo kuoro nikech yandu mawa kata watimo kama. Miyo an agwelo jowa ni wabeduru piny waporuru wach kaka joka ng'ato to wawach ni kik geno watho. Kopo ni ibiro ng'ad mkati ni maoko miwago mowinjore wambende donge de wated makati wa ma wang'ado kendwa wachamo kendwa to romowa. Rimiya ringa doke telo mar Luo Nyanza ni ng'ata moyier mondo telno ganda, obed MCA, obed member of parliament, obed senator, obed governor, obed women rep, ng'ata ma jopiny osekawo telo to kete lwete nigi luong makende ahinya sama sani ni nang'o nikech jowa chunygi otur geno gi duto koro gigolo kuom Raila Odinga madobedonwa president to geno gi kuom jotelo manie counties manie parliament. Timuru maber nogandawa, beduru motegno ne loso chike manyalo miyo ogandawa ok thagre. To kata kamano wagouru chongwa piny nikech Nyasaye to ng'eyo wuoth ma Nyasaye ochako ni obiro chopo. To kamana nya David ka ne igoyo riti na jatendo piny Kenya Uhuru Kenyatta inyato Lang'ata Barracks no aneno kanda moro ka benda achiel kuom jotend migepe no mudho ywak mokalo ka bende koparo kuma koro gike oneno ka geno rumo geno magin ga nyato kweth mane jogo bende no tenre kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mabe ne geno ni koponi Raila Odinga de donji ntia ka de pod giyudo thuolo mar miyo jo Kenya kata mana atayo jo Kenya yore mopogore ne inachiel kuom jotelo gi David ipange nango jo ganda pinyo to koro dwa timo nango kaka jotelo mabende koro onge kod thuolo e tend William Ruto koso udhi manyo kaka udonje sirikal manyien ni. Nitie parariyo asewinjo ka ji ndiko ni oyo wambe waol bede opposition wase ng'ang'ana wase thagore ne piny to piny sasa ma koro wachiwo wuodwa mondo dhi okedi to wan giwito mana wuodwa oko. Jomoko wacho ni wan koro wabeda wang'i aneno ka wajumbe ndiko ni oyo ma ok utuo ni en telo ma Nyasaye mokelo ka Nyasaye mokele to ok wana bede opposition. An gima paro ni watim an David Osian gombo na en ni mondo ati gi rieko masesomo koa e sirikal gi ng'eyo gosiepe maloso mondo wane kaka wadongo thurwa. Ka watimo mano to rem ni tok ndalo manok ka ji nyago lemo mar tich mwatiyo negi e kind ogandawa rem ni biro dok chien ma chieng' moro no lal nono. To kata kamano aneno ka migosi Raila Odinga ondiko gimoparo kendo wacho ni obiro duogo mondo nyiso ogandawa ni to watimo nang'o. An adwaro ni kata warito jakom Raila Odinga nikech mane jatendwa mane wuodwa mane wasidho mane rwadhwa maone wachungo ka rwath mondo odhi ogore gi rwath machielo orakre gi rwath machielo. Sama warito ni mondo nyiswa kama waluono waduto wajoma Nyasaye ogwedho gobwongo, wajoma Nyasaye ogwedho gosiepe, wajoma Nyasaye ogwedho gi networks, wajoma Nyasaye ogwedho gi gik modhuro, giwa modhuro ma Nyasaye okete lwetwa gi. Kata Biblos penjo ni Musa no penjo ni tang'o ma in gode lweti. Owacho ni Jehova an bende ludhni eman gode lwete koro ludhno chwad godo luanda mondo pi owuogie. Omiyo wasom wang'eni tang'o ma Nyasaye oketo lwetwa, oketo rieko e lwetwa, oketo osiepe e lwetwa, omiyowa chuny mar chir, to omiyowa wabedo joma thuondi. Ka wakawo gik ma Nyasaye oketo lwetwa gi to watiyogo makare nogandawa, ywak ok nobed kendo. E kaka tong' ndalo machielo katiwa kopo mane wuodwa ema ochako wuok wacho ni odwaro kom, to wan gi yore mwachungo motegno. To malit moloyo, oganda Luo, puonjre uru gombo. Omburo 400,000 onindo ka Luo, koro waywak malich miwuoro.
ombulu 1,400 onindo Kaluo. Ombulu monindo en thiro dongruok. Ombulu monindo en ketho gik mabeyo mabiro. Ombulu monindo en tamowa thuolo mondo wambende wanyise jopiny ni kadegi miyo ng'atwa thuolo mar telo n'oganda to degi yudo konyruok ok ne joluo kende to ne Kenya mangima. An gi geno ni nikech kaka wasechwere, ing'e ni ng'ato nyalo wacho ni kawuono dwa gwewa thenge, to kata mana ng'ama oyombono kiny nomanyo mbuchwa, to nikech kiny nomanyo mbuchwa nyaka obi oti kodwa. Omiyo kobiro tiyo kodwa to wambe wabed gi gik ma wanyalo nyise ni mae kaka ne wachane, mae kaka yande warange, mae kama wadwa dhiye. Mano bedo mayot moloyo. David, awinjo kipuoyo ahinya tenda Uhuru Kenyatta, ipuoyo ahinya nderni ma Kaluo, an bende ayie kodi ni adieri nderni sani be apeini beyo Kaluo kendo tiyo tich makare. Be nitie gima inyalo wacho ni nitiere rem manobedogo? Minyalo wacho ni kado time yo machal kama de nitiere pogruok machal kama. Ma bende ponono ni nyal dwar pachi kotenre kotelo manyina bende koro donje kom sani. Nitie kuma maneno ka nitie ng'ikruok monjo bed ni nyalo losi mondo mi telo manyien machakre odiochieng'no makiny obed makare maber moloyo mane nitiere. Ing'e ni Lydia, apani gima nyaka wawinjre ni onge dhano minyuolo kanyalo timo gik mabeyo duto. Perfection gi dho wagunda ok en gima yudore. Kata an assistant minister ni nitiere kuonde mibiro yudo ka bothie, nitiere kuonde mibiro yudo ka loso. Nitiere gik mang'eny mamoko bende ma ker do timo maber. To nikech ojatenda kiny nowuok e ofis kiny ok anyal lonyo duge e nyim oganda. To chutho gima ne ber na gi ker Uhuru Kenyatta ni ne en gi chuny mar dhano, chuny magombo konyo oganda, chuny adieri ne wan gi weche matek kaka mag mibadhi to nochung' mowacho ni oyo we ateme kanyalo yudo Nurdin Haji, kanyalo yudo Kinoti mondo watem loso wach ni mondo mibadhi ni ochungi kik odhi nyime mabor. To ing'e ni mana kaka bedo ga samoro no odwogo ywak ni oyo ne gigeto ne obedo gir siasa migeto godo joma ok dwar gi joma ok gine do bed gima neutral ne konyruok obede malach. Mago gin gik mani kanyo. Wan gi weche mag hola na winjo ka jaindi Kisero wacho kanyo. To kata mana hola ni ing'e ni an ka waholo pesa to wanene. Ka nene kadhi dala wakanga taneno ka yo mayande diny koro tinde lach. Ka nene Nairobi ka yande akaw 1 hour kadhi e airport to koro account seche 2. Ka nene kama ne jiringo dhi hospital Mathare to koro sani gin gi hospital e tie udi. Ka nene kama ne onge pi Mukuru kwa Njenga to sani koro pi nitiere nikech sokni nitiere. Ka nene gik mopogore kata kuonde ma special economic zones ne onge Kandongo Kundu Mombasa to koro sani gin gi geno nikech ochak ndik ji. Adieri anyalo seye lakini aparo ni thothne otiyo makare. Okawacho notiyo makare duto, nitiere kama moko be ji ywake ni mibadhi ji olal gi pesa modhi chimbli. To nikech koro wasechopo ka, ing'e ni ok wanya dok e dang'e to dati. An adwa mani mondo wawach ni mbele ka wadwa time ang'o, wadwa time nang'o e yo mane mopogore mondo wakel lokruok n'oganda Luo to gi Kenya mangima. Erokamano nya David, erokamano nikech sa neno ka koro sa ng'ado kata kamano wami thuolo mar wacho wach mogik. Ang'e ni ng'a jatelo bende in pod rawera ma pod tin samoro ni gimi dwaro nyisa jokanyanam ka bende koro ging'iyo wang'i ne telo mabiro. Nyisgi wach mogik ka koro waloro. Ni nyikwa Ramogi jokanyanam. An adwa mana kwayo ni wadoguru chien to wasir tikwa kama to wapar ni ng'we wani oa kume. Wapar ni to wadhi kanye. Kae wapar ni ere rieko manyalo chopo wa kuma wadhiye. Nikech ka wasiko mana ni wadwa dhi to waonge gi rieko. Rieko ang' nobedo mbolo, rieko ang' nobedo buongo, rieko ang' nobedo mwandu. Ka ok kaw gigi motegno ma kisungu dendo ni seriously. Mondo walos mwandu e kindwa wawegi. Mondo wati gi nyithindwa nikech nyithiwa riek. Wachak loso thuolo mag tije. Nikech ka serikal mandiko ji anyiso ji pile ni kompyuta tindo biro riembo ji e tije manono. Wadoga ne chien. Wadhi aneni to be wanyalo donje pur kod pith motegno. Mariek maber ma wanyalo loso mwandu.
To ka oluongwa ni koro ji odonje lwenyo gonun oyuor. To be wanyalo wuok gombuchwa ka watugo go nikech wang'e ni gimilaro duong'. To ka wan go buongo kaka wan go ni, be wanyalo bedo ma ok wayware to wabiro wapimo paro, wagudore kanyakla, wabedo kakonagi. Wapimo wach to waporo wach. Kae ka wasepore to wasudo kode nyime. Ka wabedo ni dhowa ema gonde to watimo gik manyiso ni to wadhi bedo gi hinyruok to gima ber. En nang'e ni jaluo nochwere ng'ama winjo wach kendo neno mabor. Aseromo kodgi e bombe madongo gi matindo. Aseneno gi e tijani gi tijena machien kacha. Ang'eyo ni waduto wan gi gombo mar lokruok makare thurwa. Koro wang'e ni samoro dipoka siasa ok ema nokele. Wan wawegi ema dipoka wanakele. Wabiro kele ka watimo weche mawachogi. Ahero wadieri. Asetiyonu gi Keruru Kenyatta kendo ageno ni gik ma waloso beyo. Chieng' moro gini nyago lemo ndalo manyime. Keruru kamano. Erokamano nya David Hosianya ko itudi kodwa ko ya county ya Mombasa. Erokamano kuom wuogi joka nyanam. Agoni pod abiro tudre kodi e kindego mabiro. Erokamano. Koro Mogajwang' mano kanyo David Hosianya winjo gi tineno gi wang'i mago achiel kuom jogo mabe notelo e migao no kaka jalupa jatenda migao mar ohala theth kod kembe mapacho ka winjo ka en gi paro maleo mano kanyo nyalo nyisi gimomiyo no bede apisi makamano. Wako thuolo mayo nyakoro Mogajwang' kata kamano pod wantiere kod weche mathoth kwa duogo bang' yone kete mana ka Ramogi TV. Niliitwa Githeriman 2017, tukaenda State House na bibi yangu. Nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu. Na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise nyingine unataka kupatia wa Kenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Boniface Buvi Kitheka. Niliweza kuona ile advertisement ya wale vijana wawili wale walikuwa wameshinda each 150 na niliweza kushinda hizi 300,000. Ingia kwa mitandao, search ya Shabiki, anza kuwekelea. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Machigini kero nyakora Mogajwang' erokamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV omedo menyoni mago motendre kod yiero mar Kenya 2022. Jaod bura ma Ugunja kod nyawadgi Manyando Jared Okelo oyango ni jod bura e kweth mar Azimio la umoja kod kweth manoke od bura no biro keto kokgi piny e wacho wechego mabende gidonjogo e telo. Jod bura gi manelose od bura oyango ni gibiro neno ni piny owacho ochopo kare singo manoketo e kindego mag campaigns. It is our expectation that the incoming president will understand that there is a clear clash between the excitement of his supporters and the dread among those who never voted for him and who believe he did not win. But we, the like-minded members of parliament, who have sworn to defend and uphold the Constitution of the Republic of Kenya, will do whatever it takes
to protect and defend fiercely the interests of the public. And in so doing, we shall fear no one. It is quite unfortunate that the media has been locked out of Parliament and it had to call for intervention of ourselves, talking to various interested parties for you to be allowed into this compound. Media plays a pivotal role, shining lights in the dark corners of our nation, and we will not accept any alienation or intimidation of the press while carrying out their duties. Kora mga juang dala chiel kende bang jaod bura marari edau tiende Amolo golo pache kotenre gi chich ma oganda moko chichgo ni Raila Amolo Odinga no wuondi e yiero mokalo gino manomiyo orem yudo loch e yiero no. Jaod bura manyando Jared Okelo bende koro golo pache e wachno. Okelo ramo ni Uhuru Kenyatta wuon to notemo ne Raila makmana ni nentiere rode moko mane loch opusorego. Paro medo nyuolore ka thoth oganda medo chich ni diponi Raila Amolo Odinga no wuonde gi ji mane otene magikone ok oyudo telo mar piny Kenya. Jaod bura manyando Jared Okelo wacho ni jatend piny Kenya mawuok e telo Uhuru Kenyatta ne okuondo Raila Amolo Odinga kaka jotelo moko osebedo kalieko. President Uhuru Kenyatta neni kodwa chakre mosruok nyaka nyo wadhi e yiero nyaka nyo watieko yiero. Ng'at mawacho ni samoro President Uhuru no tugo kodwa en ng'ama riambo. Nikech kaponi no tugo kodwa to nyo osebiro kachacha muaromo kode bang' koseyier moselendi. Ng'ama tugo kodi mane dwaro ni donje bugo ne ok nyal chak biro buti kendo. Okelo wacho ni Uhuru Kenyatta no temo duto mane onyalo to kata kamano ne ok gin kod ng'eyo ni jatend piny Kenya moyier William Ruto ne tiyo kanyakla kod jakom mar IBC Wafula Chebukati kendo ne gichano chocho yiero. Ni Chebukati chal ni ne otanda gi joka. Chal ni jo court doho maduong' miluongo ni Supreme Court, Apex Court gi dho ngere ne nigi joka. Koro ka nitie joma nyoluoro baba mohinyowa, karatino bed mana Chebukati gi Supreme Court. Motelo, jod bura marari edau tiende Amolo, nyori koselieko ni dibet ni jogo mani machiegni gi Raila Amolo Odinga ema ondhoge kendo ma ok oyudo kom manyocha olaro. Dr. Guru, moro to nyaka wawachi. Nitiere jomoko manokete kete jakom gi miriambo. Kapok ji odhi e yiero, nyaka samitimo yiero, ining'e ni wan kodi gorengo, nitie gik manwa wacho koda ka wan bomas. Giwuonde jakom nyaka dakika mogik. Okuodo ka to koro nyaka wuogi. Korka kore, Okelo to wacho ni pod giikore mar medo kedo ni ratiro mar oganda mapachuka. Wabiro keto lweny ka manyaka jaluo yud gimonego jaluo ne yudi. Jaturkana nyaka yud mare, jasamburo yud mare. Jataito yud mare jite nikech onge piny kata ng'ata modong' mok chulo osuru. Koka wadwa chako gero nyando makata Ruto e president, kata Rigathi chieng' nobed president, an koro kadeu. Wan wadwa gero nyando walos wechewa mag michele, walos wechewa mag bando, wapur wechewa mag oganda, kaachiel kod gik makelonwa chiemo e Nyando constituency. Wabiro loso ndechewa kako nego walosgi. Wadhi gero sikunde kako nego watimgi. Wadhi gero kuonde mag udi mag thieth kwa makore gi county government. Mondo mi wager thurwa kata obedo ni jokuoge osemayo waloch manyo waketie genowa. Jod bura no oseo mokalo moko kuom kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance moselochore kendo donje kweth mar Kenya Kwanza kakoro singo ni kata gidong' mana jod bura ariyo pod gibiro neno ni giketo loch mar UDA e wi kokgi. Ng'eyo ng'ama no usowa nyalo bedo matek, to wang'eyo ni jogewa moko nowuok korwa koni modonjo gombulu gi joka kocha momiyo wabedo e state makoro wantie sani. Omiyo pod wabiro luongo kata wadong' ji ariyo mondo Kenya ong'e ni mage ji ariyo moyie chung' kodwa ka dhano te nonyiewo dhi kamachielo. Kwayo horuok kod tich matek e gwenge makaluo kaka yor neno ni piny luo kodong' chien e weche mag dongruok.
Kora magajuang kamati mochung'ne chenro mag sidho gavana moyier Mombasa Abdul Somad Sharif Nasir okoni chenro duto mag nyasi no koro seikore. Kotelne kod jagoro matend county wa Mombasa Job Tumbo, kamati no okoni nyasi no maibro yuore gi dhano mohao 3,000 biro timore alap Mama Ngina Waterfront Mombasa. Jogo mochung'ne arita kotelne kod commissioner mar county wa Mombasa John Otieno okoni giseko chenro duto mane ne nyasi no itayo maonge rochruok magarita. Wan kare kabisa, weche mag arita beyo, weche mag chenro kata mana mineno nena kama endi beyo, welo moluongo bende ng'eny. Wan gadier ni welo moluong kende gin machini 3,500 mabro bet kae. Koro Mombasa en kama ber, en kama oganda duto nitie. Wan gadier ni chieng' no wan abed gi nyasi maduong' kabisa. Security arrangements are in place and Mombasa will continue being secure. I want to thank them for being peaceful during the elections and even after the elections. And this is the Mombasa that we want. Jo Mombasa adwa ni mondo akwagi ni mondo gimed keto kwe ka giketo nero. Gimomi maduong' ahinya en ni kirango Mombasa otegemea maduong' ahinya e weche mag welo, tourism. Ma kaponi nitiere tungni e area ni, then gino koro hinyo uchumi mar area makairi ni. Koro kwe magisekro no ber, enena ni koro med jiwe mondo gimed keto kwe gi hera mosebete e kind oganda mopogore opogore modak e town kae. Kora magajuang koro to wakale boda kendo wadhi nyaka pinje go mag Ingereza kama bende King Charles III notimo limbe ne mokwongo. Od bura ka jo od bura nochiwo otegi mag lit kod kuyo ne anyuola ne jogo mosebedo machiegni kod malkia mosenindo Queen Elizabeth. No single wolai to kod kitelo mane malkia onyiso ka ochiwore ne tich kendo rito demokrasia mar pinyno. Oporo no kudi kathumbe kod asili bende no pongo nyamo e kinde mane King Charles III ne omolo Westminster Hall. As I stand before you today, I cannot help but feel the weight of history which surrounds us and which reminds us of the vital parliamentary traditions to which members of both houses dedicate yourselves with such personal commitment for the betterment of us all. Parliament is the living and breathing instrument of our democracy. That your traditions are ancient, we see in the construction of this great hall. My lords and members of the House of Commons, we gather today in remembrance of the remarkable span of the Queen's dedicated service to her nations and peoples. While very young, Her late Majesty pledged herself to serve her country and her people and to maintain the precious principles of constitutional government which lie at the heart of our nation. Kapodwa luo mana tho mar Elizabeth Nyakora Magajuang bang' tho mar Malkia Elizabeth mar ariyo jodak e kaunti o Mombasa koni ranyisi maduong' masani gin godo kaka rapar mare en tunge liech manie chuny bomano ma Mombasa. Tunge liech go mano oger gi jo Ingereza higa mar 1952 ne geto rwako ayanga Malkia Elizabeth e boma ma Mombasa ma en achiel kuom kuonde mane jo Ingereza ogo e tach e kindego mag loch jo wagunda. Jafwambo mar Mombasa Joja oko nigi ler mathoth e wi sigana ni. Boma ma Mombasa ma en achiel kuom bombe ma pacho ka mane jo Ingereza ogo e tach e kinde loch jo wagunda. E apaya mar Moi mayande ong'ere kaka Kilindini, jo Ingereza ne ogero tunge liech masani iyango kaka ranyisi mar Mombasa ma bende lombo thoth welo matimo limbe. Lengo mar gero tunge liech go ne en mar rwako ayanga Malkia Elizabeth mar ariyo e boma ma Mombasa. Queen Elizabeth no biro no dak gine kaindi igna par gaberio winji kaina igna par gabe no dak gine pin Kikuyu ni kaindi Sagana ka tema wuon mari nege the Second World War temi ome kiteri ki crown nyare no nyola chiel no kainde. Ninavyofahamu mimi Queen Elizabeth
Mwaka wa 1956 hapa Mombasa aliwahi kuja na kufanya sherehe ambayo ilifanywa nje ya ngome ya Fordisas, na ilikuwa ni siku ya Diamond Jubilee. Jaduong' Obuyo Denga manobiro Mombasa higa 1965 nyaka sani pimo ni ohand tunge liech ne otimonewa Mombasa e kinde loch jowagunda emomiyo ne ging'ado mar bielo Malkia Elizabeth mar ariyo e yor gero tungego eko mokegore wi apaya mar Moi maniluongo ni Kilindini. Piny ni ne en piny Sultan, ne en piny Zanzibar, nok en mar jo Kenya. Koro British kotieko koselo lweny koro duoke libo bo British ema koro ilose camp makoro iyudo ni liech opong'o gine ka Taita Taveta ka. Liech ne ng'eny moko be opong'o nyaka Mombasa machiegni ka. Koro liech manomako nyaka Kwale ka. Koro ema kama koro ilose gi rieko mano koro jo British loso rieko miloso go mwandu. Mane giloso go mwandu mar uso tung liech. Motelo ne dhialo Malkia Elizabeth kod tunge liech, jolony mag historia koni wuon mare bende ne odhial gi gedo mag ute mopogore e gweng' ma Old Town. Ilijengwa 1937 ikiwa ni moja katika maadhimisho ya kuchukua madaraka ya ufalme, kuwa mfalme wa Uingereza. King George VI ndiye babake Malkia Elizabeth. Tuon maronagi Mombasa ikinde loch jowagunda bende ikoni ne omiyo jowagunda odhialogi. Lweny no wuok majengo ka kane wareno gi Warabu elo chiluo duk le majengo godiechieng' nokelo lweny kama tek mano 1947 makuot joluo mane tiere ruka isabnadile Zanabad noloso grup manuwuok dala kaluo. Kuot manukwongo donjo ka en kuot manuwuok Alego, kuot mar ariyo nuwuok Ugenya, kuot mogik nuwuok Gem. Ka gibiro ka gibiro kedo gi Wareno gi Warabu. Ber mane onagi okwongo yudo e kinde no ne en thuolo mar bedo ruodhi e Mombasa mangima. Joluo mokwongo mi chief mapinyni, chief mokwongo ka iluongo ni Obewa Jasakwa manosiwa ni ka. Chief mar ariyo loka Chacha Ngamu iluongo ni Ambajo Jalego. Chief manene loka Kongowea iluongo ni Kongowea Kilindini ni iluongo ni Odunda Lela. Chief manene loka Likoni Makokwale ni iluongo ni Eiro Ng'any Majakubura. Jodak e kaunti ma Mombasa koni lake liechgi manoger gi Uingereza e kinde ukoloni kore ranyisi magibro dongodo kendo kagiparo godo mosenindo Queen Elizabeth. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Machiegni kendo nyakoro mga jong'ero kamano kuom medo kete mana kae Ramogi TV koro wang'eyo mago hala ka koro wacho gi mago mag pur ahinya e kaunti ma Homa Bay kama moingo jopur 60 kar chung'od bura ma Karachuonyo e kaunti no ma Homa Bay ochako riwruok mar saga mar chiero pur mar pamba mano osetho higni moingo 20. Jopur go ni kod geno ni pur mar pamba magidhi go nyime nyalo biro chiero kendo kambi mar pamba mano otho higni machon. Jafwambo ma Homa Bay Alia Beach miyowaler. Kaunti ma Homa Bay ne ong'e gi pur mar pamba kaluwore kod lowo mamiyo e thoth gwenge makono, makata kamano ne oduogo duono kendo pamba chalne ndache medo lal. Kata kamano riwruok saga mar jopur ma ong'ere ni Gari Cooperative Society e kar chung'od bura ma Karachuonyo koro kelo geno kuom jopur pamba ka gichiero kit pur makamano mane wich osewilgo. Tunafanya kilimo ya pamba katika kaunti 4 za Western Nyanza ikiwa ni Homa Bay, Siaya, Kisumu na Busia, na tunajivunia kwamba tumeweza kupata wakulima zaidi ya 12,000
na Homa Bay imeweza kuwa na wakulima wengi zaidi ikijivunia idadi ya wakulima 6,000 na tumeona wakifanya vyema katika pamba, na tulijaribu kuangalia kama RVP ni nini imefanya wakulima waweze kurudi kwa kilimo ya pamba, ukizingatia kwamba hapo nyuma hakukuwa na kilimo ya pamba ama ilikuwa na ikaanguka. Lakini RVP tulikuja na mbinu mpya ambayo mojawapo ilikuwa ni kwamba kuwezesha mkulima kupata bei mzuri ya pamba, ukizingatia kwamba hii mwaka tunalipa wakulima kilo moja shilingi 55, na pia hiyo pesa tunailipa promptly. Apisa se kambi mar Rift Valley Product Limited okone dwaro margi en konyo chiro kendo pur mar pamba kage manyo ne jopur chiro kod miyo gi kothe manyasani magolo yuto makare. Watimo weche mag pur mag pamba. Kaka ung'eyo ni pur mar pamba ne en pur mane jogeno kabisa nikech ne en pur mamiyo ji yuto mang'eny higni mokalo machon. To bang' ndalo moko gik moko notimore mang'eny ma chuny ji nochido wuok e pur mar pamba. Achiel kuomgi en weche mag koso bedo gi chiro. Kane chiro koso bet, iyudo kaka pamba ok en chiemo midhi cham e ot, odwaro chiro. Omiyo kane chiro okoso bet, jopur mang'eny chunygi nodhi otho mane giweyo pur mar pamba. Migawo mar pur e kaunti ma Homa Bay okoni gitiyo kod migepe mamoko mar medo ting'o malo pur mar pamba. Lopwani kanyakla gi koth miyo pamba timo maber. To diere moko ka pamba nodok chien nikech jothurwa no okoso ohala mar pamba. To koro wan gi stakeholders moseyie mondo kaw pamba kuom jothurwa kaka Rift Valley Products Limited mosebedo ka kaw pamba kuom jopur. Higa mokadho ne gikaw pamba kilo 223 ma jopur noyudo pesa milion 11.5. Koro gima duong' mabiro kawuono en mondo wanyis jopur nodwa mondo gitigi pur manyasani mondo gibed gi pamba man gi yuto mamalo. Pur manyasani tiende ni mondo gitigi kothe manitiere gi nyak mamalo kaka moluongo ni hybrid. Moko kuom jopur pamba e kaunti ma Homa Bay bende puoyo ber mar pur pamba. To ber ma jo wasenene pamba ni last year kaka ne watiyo ne wayudo tonnage maromo 245 tons mar pamba kowuok e group. Koro sama ne watimo ni wang'iewo pamba to wan be wapuro. Koro wang'iewo to farmers to wauso ne society. Koro kaka ne wabedo kwa timo, wayudo ka nyithiwa ne nyalo somo maber. Wasebedo ka wapuro pamba, wa encourage mondo pur pamba. Wajiwo ji mondo pur pamba. Higni 8 mokalo. To higni 5 wasebedo ka ne wan ji 30 to koro wasechopo ji 542. Mamano en dongruok maduong'. Ne wachako kwa yudo siling 200, 1,200 nyaka wachopo 1,600. Nyaka keyo mokalo ncha wayudo siling milion 1.7 milion. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kono mo kapod wang'yo mago motende kod wechego mag pur wadhi nyaka e imbo mar Kenya kama kaka yo mar kedo gi lokruok mar chal mar kor lwasi kar timo nonro e weche mag pur Kalro Badma Alupe kaunti ma Busia ochaka yanga chenro mar higni 5 mar loso kothe mabiro nyak kata obedo ni nitiere lokruok mar kor lwasi e gwenge ma imbo mar Kenya. Kalore kod apisa mochung'ne timo nonro e kothe Linet Masiroli Navangi, riwruogno mar Kalro Alupe osepuodhi mar loso kothe ne jopur e kaunti no ma Busia kaka Joyce Oduor leronwa. E puodhoni mar eka 8, chenro mar pidho ganda mar soya ochakore ayanga ka e kinde ni makoth dhi nyime gi chwe, kilo 64,000 mar oganda mar soya igeno ni biro nyak, katan mamoko 20 to igeno ni biro nyak kaka koth biro medo chwe e thuolo mabiro. Jopur mohewa 10,000 igeno ni biro yudo ohala bang' nyiewo kothe manyasani. Nasiroli wacho ni dwaro margi kaka bad migawo mar sirikal en loso kothe motimne nonro makare manyalo nyak kata obedo ni nitiere lokruok e chal mar kor lwasi, gino mabiro miyo jopur e kaunti ma Busia kod gwenge mamoko mag imbo mar Kenya yudo yuto maber. Whatever that we are doing right now in this field is a production of certified seed. We have the capacity to produce seed whereby we have almost 200 acres of land, and some of these 200 acres of land is not under any utilization. And also we are near a river whereby if there is drought, we can still do some irrigation.
Moko kuom chiemo migeno ni biro pidhi e chenrono mar higni 5 oriwo bel, omuogo, rabuon, njugu kod olemo. Kata kamano, Nasiroli wacho ni achiedh nade maduong' en ni thoth jopur e gwenge mag Imbo mar Kenya ohero pidho kothe ma ok opuodhi, gino mamiyo giyudo keyo matin. Owacho ni kar timo nonro no temo matek mar chiwo puonj makare ne jopur ewi kothe magiloso manyalo nyak nyadiriyo kata obedo ni nitiere lokruok e kor lwasi. Bende ojiwo jopur otim nonro ewi lo kapok gipitho, kowacho ni lo e kaunti ma Busia nigi kwiri mang'eny mar acid mathiro nyak mar chiemo. Some enterprises that we were given or were selected for this region, and that is soybean production, finger millet, sorghum production, cassava production, sweet potato production, and fruit trees, and also groundnuts. Why? Because this area of Busia, these are some of the crops that are grown in plenty. Apisa mar Kalro John Ilabonga bende ojiwo jopur owuogo ko oternegi lo manie puothegi mondo opim lobno kaka yorno mar tiegogi ewi mbolea monego giti godo kaachiel kod chiemo manyalo dongo maber e lo makamano. This seed actually we are planting it for promotion of clean planting material to our farmers. Also as an income generation for Kalro centers for sustainability. Yeah, for pH, actually what we are doing, we are also trying to educate our farmers. We have a very modernized lab here for soil testing. So what we normally do when we have like open days, farmers field days, actually we educate our farmers. We educate our farmers and tell them that they can come around and their soils can be tested. So the whole component of soil testing, we test it at 1,000 for a farmer. So after that, then we can see that after the recommendation, after the soil has been tested, the recommendation have been given out, then a farmer is advised appropriately on how he should use his piece of land. Joyce Oduor, Ramogi TV. Kuna mga jongen gi maber ka koro ganda wa hinya te gwengego ma Imbo kaachiel gi Nyanza doge wechego mag pur mag achiel kuom gigo mabende koro nyalo bero ngima jo Kenya ahinya modak e Imbo mar Kenya. Kata kamano wechego kata sekta mar rech ok owe chien kama jolupo kaachiel kod jogo matimo hand rech e dho wedhe kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho jolgi e yore mag pidho rech e nam ma ong'ere kaka gi dho ngere kaka cage fishing. Bende giwacho ni pidho rech ni osekonyo duoko piny timbe mag anjawo e kind joboya kod mine mawaro rech e dho nam. Moko kuom mine mawaro rech e dho nam wacho ni yande osebedo ka chuno moko kuomgi mondo donjie timbe mag anjawo eka giyud rech ma giuso. Nyaka sani nitiere moko kuom joket mwandu ma opidho rech e nam Lolwe ma osebedo ka uso rech ne kembe mopogore opogore kaachiel kod mine matimo ohand rech. Kwayo temo mondo mi waket ne piny owacho mondo mi depo konyowa obduwa ber gi cage mondo wambo pidh rechwa kaka community depo konyo community marwa. Kasetemo mondo mi ka nitiere tudruok manyalo tudruok gi jomoko oko mondo mi depo kelonwa cage ka wambo timre nade wambo ber gi marwa wakete ewi mage. Onge kaka center nyalo kata ni yudo ni ng'ato agrech nam to dwaro ni ng'ane jabocha samoro mako dhako moro to koni bocha ni manyaka ma mia ji ma open ma onge ng'ama jaboche kod ya kanye to mi koro gini moro wa onge jaboya samo ogole maber tiyudo gimoro mi makoro kwachi ni magi ni ng'ane tieko na yudo da mari maber kaka ni dwaro gi kar pesa ni tidhi konyo go wendi au wako tu neutral wote. Kila mtu akifika hapo anapewa tu. Ukiwa na hela yako hata iwe 300 200 unaweza kupata samaki. Hawajatengeneza hawana washikaji hao. Tunasema mtuongeze hii keji na sisi tupate kuandikishwa watu wengine hata watoto wengine ambao hawana makazi.
Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Kar tiegruok mar Ramogi Institute of Advanced Technology RIAT lando kepo mar dwe mar 9 higani kod dwe mar 1 higa manyien e Mechanical Engineering Department kod course manyien mar Artisan Refrigeration and Air Conditioning, Building and Civil Engineering, Electronic and Electronic Engineering Department kod mamoko. Inyalo ndikori ka in kod min grade mar C- kadhi malo e courses mag diploma, D plane kadhi malo e courses mag certificate, D- kata ka in kod certificate mar KCPE e artisan courses. Bende wachiwo CBET level 4, level 5 kod min grade mar D plane kod level 6 ka in kod min grade mar C- kadhi nyime. Mondo ing'e mathoth, limbui marwa kata yuanwa tole namba mar 0792970300. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Machiegni nyakora mogojonga weche mag tuke midhiambo makawuono. Nyinga en James Opondo. Team sekondar mar Ebwali kachiel gi sikund sekondar mar nyiri ma Wiyeta okawo kombe mag adhula tuke sikunde sekondar ikrok makare nyaka koro ket gi timbe ma ong'ado tiko mar dhi e tuke mag Afrika ma Ugwe. Tuke mag sikunde sekondar ma osebedo kadhi nyime e sikunde sekondar mana Kuru High ochopo e giko odiochieng' ma kawuono. Tim sekondar ma Ebwali mawuok e kaunti ma Vihiga okawo kombe mar adhula bang' loyo tim mar Highway gol 1-0. Gol mar Ebwali ne olo kod jatugo Tom Osieko e dakika mar 5. Ebwali ne otieko e thuolo mar 3 higa mar 2019, higa mane obagie tukegi mogik bang' midhusi mar korona monjo piny mangima. Kocha mar Ebwali Francis Muhambe ne olero ni kinda mar jotuke ema omiyo gi loch, komedo ni ikrok nyaka giketi e yorno mamalo ne tuke mag Afrika ma Ugwe. Vijana hawa huwalilia
kila wakati wa likizo wamekuwa shuleni, wamekuwa wakifanya mazoezi. Hata msimu wa kura wamekuwa wakifanya mazoezi, wakikula vyakula vidogo vidogo ambavyo nawapea, na nasema wamefanya kazi kuntu sana. Mungu ni mkuu. Tuangalie Arusha. Etuk adhula kidieny mar nyiri, tim sekondar ma Wiyeta noloyo kombe margi mar aboro etuke mag sikunde sekondar bang' loyo tim mar Dagoretti Mixed Secondary gonde 3-1 kokaloyo picha choma bang' tugono rumo amodhi 0-0 e dakika mar 90. Nafikiri mechi imekuwa ngumu. I think wasichana wangu walikuwa waliandarate Dagoretti kwa sababu ni mara ya kwanza kuja, na pia uwanja umekuwa na utelezi, ndio maana ya kuwa hatukuweza kushinda katika normal time, but I know we are confident in the penalties, and a win is a win. Etuke mag basketball, tim sekondar mar Dr. Agri mawuok Nam Chumbi noloyo kombe bang' goyo sikund sekondar ma Dagoretti points 70-64. Dagoretti nochopo e tielo mar finals e higa mar 2019. Kata kamano, Dr. Agri Secondary mochopo e finals margi mokwongo e tukegi nogoyonegi matek ka timbe ariyogi ong'ado tiko mar dhi Arusha e tuke mag Afrika ma Ugwe. E kidieny mar nyiri, tim sekondar ma Kayatiwi bende nonyiso lony margi kendo loyo tim sekondar ma Olympic High points 60-54. Timbe ariyo mochopo e finals e tuke duto biro kawo yweyo mar ndalo achiel kapok gichako ng'wech mar dhi e boma ma Arusha e piny mar Tanzania e tuke mag Afrika ma Ugwe mabiro chakore tarik 15 nyaka 23. James Opondo, Ramogi TV. Tim ma Manywanda ma okelo kanyakla jotugo ma wuok Nyanza e joloch tuke mag adhula e kind sikunde mag primary bang' loyo tim ma wuok Nam Chumbi gol 1-0 e tukego mane obagi e kar tiegruok ma Machakos Teaching and Training College County ma Machakos. E kidieny mar nyiri, tim ma wuok Imbo mar Kenya noloyo Nyanza gol 1-0 kendo kawo okombe. Tim ma wuok Hoho mar Okak nonyiso kitugo maber kendo malombo wang' bang' loyo tim ma wuok Ugwe mar Kenya set 4-1. Joloch e tuke ma opogore biro ting'o nying Kenya e tuke mag pinje Afrika ma Ugwe biro bagi e boma ma Arusha, piny mar Tanzania kochakore tarik 14 dweni. Kuwafahamisha tu we were at Kisumu for 2 days camping, that is training, and we were training very well and very hard. We knew that we are going to meet the champions from different regions. We were prepared very well. Jang'wech kendo jalno ma omako rekod e pinje mag Afrika e ng'weye mag mita 100 Ferdinand Omanyala notieko thuolo mar 3 e tuke mane obagi e boma ma Zagreb, piny mar Croatia, ma biro bedo tugo mare mogik e higani bang' piem e tuke mopogore kama oting'o Commonwealth koda ka World Championship mane obagi e boma ma Oregon. So for the third time of asking then, called to their blocks. The 8 competitors in this men's 100 meters in Zagreb. Volko in 1, Azu in 2, Menya of Cuba in 3. Omanyala, the African champion, goes in 4, and their record holder, the Commonwealth champion. Marvin Bracey, World Championship silver medalist in 5. Watch those two lanes.